pod dwaro mawinjo bed no bede band 1 seche moko wite kata band 5 osebede yo machalo nango. Erokamano. Adwa attack ta defend. Tada wacho ni watch new funding model ntiere kaeka mang'enye iye. Nikech pod ibro yudo ni ntiere ng'ama gino ok dhi konyo kaluwore gi kony monego miye. Ng'eni ntiere ng'ama onge go gadier madwaro konyo no som. Lakini oko bi yudo kiwango monego miye. Akia gima dhi mbele iye maber. But gima nyalo wacho kuom new funding model mar nyithindo ma mbalariany no ni pod ntiere tich kata lokruok monego time iye nikech ka koro apply ta wacho ni ana onge janyuol. Ing'eni kila ng'ato bro ndiko no onge janyuol mondo yud pesa donge. Mano kaka ne model machon cha ineno. Ng'ato ne nyalo ndiko ni en janyuol ne timo kama. Aonge gi information mang'eny about model masani ni nikech I am not in it winjo. But gima nyalo wacho kuom gik ma winjo ka ji wacho asa interact gi university students moko. To nyako moro nyicho opimo nani en onge gi nyalo mar chulo pesa school kaka dwarore. Lakini kaka ncho apply help en ng'ama ncho join. Kaka ncho apply oyudo pesa mok dhi konye mok dhi sustain school. To janyuol bok ok nyal sustain. Ma ng'ama se struggle mo ai primary odhi secondary ma koro chopo kai to koro kai ma sirkal onego jiwe nikech ako kwa ene doorstep ma en jatieko mondo koro embo dhi oko ochak duoko. Lakini gini ok konye kako nego konye. Faith abro we ni chance ni mondi huo. Aya kada wach kende wach CBC. Wach CBC aneno ka en gima okane ka ntiere ratiro kode e opinion na nikech nitiere gik kaka CBC ka a new education system nitiere gik mang'eny manonego bedni osebedo aligned mondo bed implemented. To chalo ni en gima notimi na rush ma koro ntiere obstacles mo meet along the way. Kaka koro setting mantiere e gwenge idala gi setting my town magi skunde mopogore. Tibro yudo ni skunde mantiere e towns gin gi amenities maonge dala. Sani kedhi ng'iyo skunde jo CBC masomo e gweng gi jo CBC masomo e town. Nyithindo gitimo gik mopogore. E gweng kuchocho nyithindo tingo lo, tingo kete, tinga ngoa. Nairobi koni endi kata Kisumu kata Mombasa. Nyithindo tingo toys, tinga ngoa. Gigi opogore. Chalo ni ji somo gik mokariyo mopogore. Nitiere joma nigo gi joma ongego. Koro yudo ka joma ongego gi nigi pek. Ok give benefit from gini kaka jo town gi benefit. Kendo ibro yudo kata ni jopuonje noko bedo trained maber wach CBC. Ok wanyal bet ni wa implement system. Ingeni wasegolo 844 completely. Matiende ni gini ko fail to future jogi wakia kuma dhiye. Sani e koro ntiere roll out nyithindo ma jo junior secondary mabro dhiye Gidhiye senior school. Ineno. But ntiere way forward ma benitiere gimoro ma wanyalo wacho ni my result magini dhi produce. Okapar kanitie. Buge ibro wach ni imiyo gi buge, imiyo gi laptop, imiyo gi ango. Lakini jopuonje gi noko bedo trained well. Ere tiende mane nokane the rush mar implementing system ni ka pod ne nitiere jopuonje ne poko bedo trained. Budget ni ne poken allocated fully mondo kata for needs nyithindo temane CBC ni diginene the affect ineno. Korka education koni ngeni piny ko kwa somo to onge kumwa dhieka ka piny. Wabro wacho ni puro kya ngoa lakini ko kwa somo kata jotelo mabro keto wigie kom kamora chiel to gi wach ni mai kumwa dwa tai piny ni odhiye ok wabe yudo. Koro korka education koni kod CBC aneno ni nitiere pod onego doge the ministry onego doge a drawing board to wach ni ya mae e kaka wadwa time. We want jogeni, this is the route they are taking. Nikech sani ki golo nyathi ja class 4 dala tikelo Nairobi ka ichalo ng'amo kele class 1. Nikech jogeni mbele joka pod nitie ineno. Then truth be told
we are a growing country. We are still a third world country, ineno. Matiende ni wanyalo loso marwa, wanyalo dictate ni marwa wadwa timo kama, ineno. But onego bed ni pod waiga wang'iyo ni jogi notemo to tiyo. Lakini ne gitemo to otiyo. Economy gi chal nango. Economy wa chal nango, ineno. Gisechopo kanye as a country to wan wasechopo kanye as a country. Kata Kenya kai nitiere various education systems. Nitiere joma timo British, itimo gi mang'eny, ineno. But marwa mar Kenyan education system ni makoro kata for needs mawawach ni 99% of nyithi Kenya ka, ineno. Ochimo kanye. Yeah, mago penjo mapodo nego penjo. Aneno ki yao Pandora box. Attack gi Tony Mondi. Koro awinjo ko wacho ni onge gi ujuzi mang'eny wi new university funding model. Koro kadwa no wach mang'eny ewi wach CBC bo kada uwe nikech CBC ok en flagship project mar William Ruto. But on new university funding model, iyudo ka nitie gimiluongo ni means testing instrument. Ma itiyogo to determine level of need mari. Ibo yudo ka wuon gi en professor to wuon wa samoro en manamba ok wachalre. Koro there's no point mar miyo wadhe same amount of support samane university kacha. That is why ministry netemo sana mondo miyo ng'e according to kuma isome ama according to kuma jonyuol ni osebedo ka tiye amount of support mane ma inyalo yudo mondo mi okonyie university kind. Koro I feel ni nen project maber, maybe issues mane nyalo bedo in terms of implementation. Again nawinjo ka Hilary be wacho ni Hustler Fund en pesa matin ma ok nyal konyo maybe, but king'iyo target mar Hustler Fund neno ala moko matino tindo ka sana. Ng'ama uso chai gi thamos kata mana gi mandas ido ka 500 for him en pesa ma is significant. Tang'eyo ni Hustler Fund ka ni wan gi 3 types of support. Wan gi personal loan, wan gi business loan, kasto wambe ntie sani koro magi roll out miluongo ni Nyota be. Tido ka Nyota ka ni president ncho wacho ni gidhi golo 50,000 to 70 youths across each ward. To pesa ni Indian grant ma ok en loan miduoko. Koro aparo ni mano will be very significant in boosting konyo SMEs matino tindo gieki. The other thing mano wacho bende ni tije mi itimo ni affordable housing gin tije ma samoro gin ok gin decent gik makamago. But on top of that naneno kata mana nyoro ne wantiere gi company maloso electric buses gi. Iluongo ni Basigo. To giwacho ni from next year gidhi bedo able to assemble buses gi Kenya kind locally. Makata as they were speaking ne ntiere Omasako nosechiwo order mar 67 buses. Taparo ni magi are the steps ma wanyalo kawo in regards to moving towards climate action. Kora paro ni over and above President Temondi mak mana ni wan kaka rawere bende let us learn to appreciate some of these things ma rais timo gi winjo ka Hilary wacho ni gin normal. Kia gin gik mano ne bene timo. Ka gin normal, why haven't they been done times go kote? Koro let us appreciate ni okwan kuma wantire cha lakini at least something is happening. Waya comment ni kecha wijo. Bana matiyo pio kapo fadhi yueyo mokwongo. Gima temo wacho, just achiel kuom education kitna wijo nyamera no wacho about CBC and so on. Hapa ni quality mar education ma Kenya kasani omedo dhi nyime. Kata bedo ni wane CBC kamano, but agedi nyithindo wago kumora mara magintiere gi training ma proper and it's good. About university funding model, kichukora comment about education ya Ruto ne donji in 2022. Hapa ni serikali osetemo kendo kane gibiro gi the new funding model nyathi kata japuonjre mantiere school imiyo pesa morom record kendo morom sustain. Mana pesa mar ensure ni ngima gi yot ka gine campus ka gisomo. But an gimo miyo awacho ni ok ni apengo serikali. Ok ni awacho ni serikali ok tim maber. But awacho ni according to me kaluwore gi standards kata kaluwore gi global standards kaka other countries ma we are looking up to also set up their economy, ours is still average or mediocre. Iwinjo. Koro just kwemos. Koro kaka nen aparo ni wach monego bedi wawacho maduong' moloyo number 1 en ni be economy wanyalo absorb ya wuotwa gi nyiwa matiko training kuonde mopogore opogore number 1. Maka wan gi 1 million graduates. Sani kan gi kidi economy like the American economy, itiko school and you have a job offer. Iwinjo. Every year wabedo gi graduates of 1 million. Ere kaka economy wa kaka Uganda absorb jogo kendo absorb gi etije moko ma sustainable ma ng'ato nyalo dangodo comfortably. An ka ang'iyo dongruok mar ochumi wa as a territory kata piny miluongo ni Kenya,
okangeni sirkal opuro oduma marom nango galana kulalo apana iwinjo okangeni is the funding model tiyo ang'iyo niya be economy wa absorb ji comfortably be wa create the next middle class nikech ka economy dongore gima dongo economy mokwongo and the middle class kose donjo maber moloso pesa moro matin then gidhi chako yao biashara kamoro kamano then gi absorb other people and money is the question mang'iyo koro ka post that question taneno ka our government pod ok tim gima any distinctive manyalo neno ni is a strategy towards expanding our middle class and ensuring that the middle class are in a position of creating other business and other opportunities for other people as we uplift our economy. Because tij sirkal en manamano. You can inyalo puro doma yes, chiemo nitiere yes, we accept. Inyalo miyo oloji 500 kono giduoke kamano yes. But ere kaka I absorb the elites mis train in this economy mondo gibende ginyalo expand the economy and create more opportunities for other people moving forward. Man is the question. Makuro makaparo muntiere godogno aneno ka Sheryl Ken kachel kodinre mintiere wach mudwa medo kata kama ningisa ni wakao yoyo madundo nyakwara muge juang wakao yoyo madundo gisani kawaduogo wadhi mbele mencholo ote magi abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele ko twak marwa kikidhi mabor. That's all. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wabed jomalere ngimawa, kawarito ler mar pachwa, timbewa kod winjruok gi Nyasaye. You can see, you can paint. Kawadhialo dwe mar Pathfinders, waiko ni nyasi makende sabato ka sabato. Oh, we are the Pathfinders strong. Kokalo kuom wende mamit kod wach maler kendo maber mar Nyasaye kwa kuom jokwath mowal. Ni waduto waluru Nyasaye gi chunywa duto. Let us follow him with all our heart. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Let's all sing and march. Gichula pesana. Inyerango. Koko bulongota ni ochako nyeta desire. Chifu nyisa ni table onego beni chulo 200 shillings per month. Koro mano pesana bro bonga.
The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys.